Winjane kaka jopiny e kaunti ma Migori nogolo pachgi kotudore kod thuon wach mwatu wake. Wasetemo wachno maber mwadhi ir branch marwa mar NCC mar ng'iyo integration mar ng'iyo weche mipuse dhoko. Weche mipuse dhoko be wabe ne wayudo gini mana jogo mwayierogo ema pusogi. Kuom ranyisi nywa winjo wach kuom jowariyo ma jotelo giwacho weche ma wan to dwa gombo kaka jobunge ni dwa sewinjo ni omakgi kata dwa sewinjo ni duol mochung' mar ng'iyo weche maricho richogo okaw tichgi oti oserem timo tije nikech pok wawinjo kowuok oko moluongo jok ma buodho weche malich marichogo. Koro waneno ni orem timo tije to kowinjo wachwani to yie owuogi kata ka ok owinjo to yie oluongo jogo kaka chik wacho mondo otergi kuma iterogie. Gin jomo kan gi jogo manyiche wayiero kendo gitimo a lot of damage. Nyocha gitimo much more damage in Homa Bay ma wan be wabuok. Koro wawacho ni wadwa wuoyo mokoda kodgi mondo giwe pidho goons magilarogo wachgi. Kendo wakwayo apparatus mag security ni okang' masani kata wuoyo Homa Bay kata wuoyo Migori ka ta wadwaro ni apparatus security mondo o call off any function mar political kata jogo ma chung kata jogo ma ok dwa chung for sake of peace. Ero jomoko diro wach ana wuon council oriema ma wuoye radio kata television Ramogi kawuono ni na neno gi wang' kendo winjo gi ita ka jotelo moko nobiro Naivasha bang' kosego kura mo penjo yagi ni yagi dhogi ni lweny moko maruto donje nang'o. Neno ni gitiyo maber to giluor. Gitiyo maber to giluor. Oningo ka ng'ato timo gimoro kata owacho gimoro mong'e ni idhi kelo koko. Oningo giluong ng'ato, gin gi arms, gin gi teko, gin gi sirkal, gin gi pesa, gin gang'o. Giluong ng'ato e mbele gi mondo wuok kode mondo wach no rum to gin ma giluor. Anyalo wache kamano moriere tir moka pano. Onge gima ok katibo miyo jogo teko to nenore gin ma giluor. Ngamiluongo ni goons go king'iyo age gi ok rom gi marani. Gin joma tindo. To koro ng'ata moluongo gi kata oluongo gi in a group mo convince gi ginyalo yie nikech pod pachgi ok ong'eyo. Jomoko kuom gi kanyo pok onyombo kata komo osenyombo to pod joma tindo. Koro yot mondo wuod ng'ani otim gimoro. Mano number 1. To nyithindo bende nyathi mwa wachonwa ni nyathi ma ok winji wa jonyuol to nyaka bed gi tabu. Omiyo nyithindo madhi e lweny bilani nyaka gibed gi tabu nikech ok giwinj gima inyisogi. Nikech di mang'eny ikonogi ni kikori mondo idhi tim gimoro, kisetimo gimoro gino biro dong' ni in iwuon. Mago pach jodak